Machiegni nyakoro Ramogi jwango kinyi makawuono wantiere kar kae mondo mi wakoni ane ni gin gik mage mosebedo kanyo katimore achiel kachiel. Wacho kanyo ni ka inyalo winjowa e konde duto mago mag piny Kenya. Nyiso ni ingima kendo intiere kae. Wacho ni mana kuom ng'wono mar Nyasaye wantiere kar ka mondo mi watwage weche moko machiegni kodi. In bende in kaka ja Kenya, in bende in kaka jaluo, in kanyo kaka onagi. Wacho ni waloso kod ji duto e konde duto mag piny Kenya kod mag bende ma piny ni kakoro sani bende wakelo ni weche mopogore opogore mago koting'o weche go mag siasa tanya mwadago e tacho duchieng' makawuono kwayo nitie oganda obed kod twak mane magi ok gin oganda moko manya wacho ni gin mana jo Kenya ma kawaida ti wacho kanyo ni magi gin jotelo mag kweth siasa ma opogore opogore. Odiochieng' makawuono penjo mwada penjo kar ka en ni bende TWAK nyalore. Bende TWAK ni nyalore. TWAK mane ma nyalore. TWAK ni en mane. Kiwacho kanyo ni TWAK bende nyalore. Nyakoro Ramogi jwang juma mokalo mano nyaka mochopo sani oganda nitiere kacha koda kihonko. Ni en ang'o manyalo timore kapono ni lendo mane ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga olando ni ng'anyo dhi chakore odiochieng' makiny chieng' tich adek nyaka chieng' tich abich mano ndalo adek moluwore. Juma mokalo ne otime mana kuoma ndala chiel mano chieng' tich adek kende mano tok saba to bang' mano gigo duto bende nochopo kanyo mochopo kar kanyo. Okinyi makawuono nyakoro Ramogi jwang penjo manitiere kendo jo mathoth ahinya osebedo kacha kaloso ahinya kotenore kod weche gi. Kawuono wada bedo ka kod TWAK en mbaka mwada goyo achiel kachiel kod yawuot luo ma bende wada penjo kacha ka TWAK ni bende nyalore. Jotelo makoro jiwo TWAK mano moting'o jotelo mag kanise, jotelo mag riwruoge mag siasa mamoko ahinya machiegni mano odiochieng' manyoro aputno mochung' ne rango ka nitiere ng'uro moro amora kata matudo duond buche mano Political Parties Liaison Committee bende koro kwayo mondo mi TWAK obedi. Kanisa bende osewuok kawuolo duonde. Odiochieng' makawuono wada bedo kae ka wawinjo sigana manotim kinde mokalo. Kaeto bende wadhi yudo thuolo mondo mi wadhi nyime kakoro wan gi jogo magin jogo ni jo clergy kata jo kanisa, wan gi riwruok mag kanise kata mano wacho kata marango ni riwruok mag oganda kaachiel koda ka riwruoge mamoko makoro sani bende kwayo jatend piny Kenya mondo mi obed piny kod ogaye mar Azimio Raila Odinga mondo mi gitwagi ka weche pok odhi kama tek to en adier ni weche dhi kama rach kosoyo wantiere kodi kachiel kachiel. Wawinjane sigana ni kaetanga duogo ka koni ni welo mage montiere gode studio mondo mi wachak TWAK achiel kachiel. Ng'anyo, tulo, lal mar ngima kod mwandu ma oseliwo ng'anyo mane oluongi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance okelo luoro ni dipo ka piny Kenya osiko e chuoth midhiero. Omiyo jodolo jiwo duondgi e manyo yor kwe. Let's rescue our country from going down the wrong path. I'm saying, and we have been saying here, let's make the about turn necessary, where all of us are seeing we are heading down the cliff. Jodologo kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo odog chien kendo olalre kod ogayi mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Your Excellency, do not allow this country go down this path. We urge that you open the way to dialogue and consultations as a way of addressing the long-term and deep-seated grievances in our country so as to promote healing and reconciliation. Riwruog jotend kanise NCCK, duol mar bisobe makopere KCCB, kaachiel kod riwruok mar jotend din Salam Supkem oriwore e chwalo kwayo mar TWAK e kind jotelo ariyogo. We urge you to reverse the Kenya downward spiral into the abyss by adopting policies and strategies that will give Kenya hope while addressing the economic challenge in both short and long terms. Right Honorable Odinga, we now appeal to you to overhaul the tactical approach adopted by the Azimio La Umoja coalition, recognizing that the current push for mass action is pushing the country into insurrection. Jodologo kwayo jatend piny William Ruto mondo ombeki wach osuru kendo kiketie tim chik omenda manyocha opuodho. We once again appeal that
your administration repeals the Finance Bill 2023 so as to review the heavy taxation burden it imposes on Kenyans. The Finance Act 2023 is currently before court. We therefore call on every interested party to give the court an opportunity to settle this matter amicably, as we have done before on other issues. Gilero ni pek mar ngima omiyo oganda mathoth ng'aw, kendo rowere nyalo donjore e timbe maundu ka giyudo thuolo kaka e kinde ng'anyo. Jodologo okwayo jotelo mondo orit lewgi, ka bende gijiwo jopiny mondo ohore kendo kik giduok Kenya e tulo kaka mane oluwo yiero ma higa mar 2007. Your Excellency, it is of utmost importance that you instruct your cabinet secretaries and other government officials to promote the rule of law. E kindeno, duol mochung' ne riwo wi oganda pachoka NCCK okwedo tulo, lal mar ngima, hinyruok mar oganda kod kethruok mwandu. NCIC bende jiwo jatend piny William Ruto kod ogaye mar Azimio Raila Odinga mondo odonjie TWAK kaka yor duoko kwe kod achiel mar oganda. We urge them to reactivate and expand the bipartisan parliamentary committee. We are also calling on all demonstrators to exercise tolerance and picket peacefully. NCIC onyiso luoro ni ng'anyo nyalo tugo lwenje e kind dhoudi ka gisiemo tulo manyocha omuoch e tong' masondu. Katika upelelezi wetu ile tumeanzisha, imebanika wazi kuna wale wanasiasa ambaye walichangia pesa, wakahami vijana na mishale, wakaenda kachochea na maisha poteke. So kuna uchunguzi ambao tunafanya saa hii. Chutho, ijiwo jopiny mondo kigiyie josiasa nyumgie mach maliet manyalo rocho kwe kendo thiro dongruok ma pachoka. Nyakoro Ramogi Juang, iwinjo kanyo sigana mantiere kar kanyo. Riwruoge mopogore opogore kwayo mana winjruok e kind jotelo gi duto. Odiochieng' ma kawuono wada bedo kae kod TWAK mwada bedo go Nyakoro Ramogi Juang mana kaka sekoni antiere kae kod welo ma bende gakoni kata ni yawuot luo ma bende adakaw mana thuolo ni mondo mi akoni ni gin jomage mondo mwachaka TWAK. Mano go e studio man Robika maturo kodwa yor Zoom kachel koda mantiere studio ma Kisumu. Antiere kae kod Odoyo Owidi, janon siasa bende nigi lemo opogore. En bende wadhi bedo kode achiel kachiel e studio mara ma Nairobi kar kae. Odoyo Owidi machiegni TWAK okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya osiepna. Adwaro ni mondo amos oganda luo kamoro amora ma gintie, nalamo no Nyasach Ibrahim mondo ritu gi mwandu kod kothu. Erokamano ahinya Nyakoro Ramogi Juang. Kamachielo bende mana kaka ne wasingo ni wadhi bedo ka kod welo mamoko. Atere studio ma Kisumu antiere kanyo kod wendo mano Bishop en Bishop madhi bedo godo kacha achiel kachiel mano ka wantie kode kanyo e studio marwa mano ma Kisumu ka wanyayude kanyo. Reverend Dr. Daniel Aoyi, arwakini oyawre kendo machiegni chenro mar mbako romo odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya, God ne Nyasaye erokamano kuom thuolo ma kawuono ni mondo walal obed gi TWAK kaluwore gi gima timore e pinywa sama chalo kama. Erokamano ahinya. Machiegni bende machiegni ahinya TWAK kendo ang' oloso kode achiel kachiel mano Bishop mawuok kata kanisa mar Oasis of Glory Church Kisumu. Kamachielo Nyakoro Ramogi Juang ni janon weche mag siasa mabedo daloso gokinyi ma kawuono mano John Opiyo oture kodwa achiel kachiel kokalo e Zoom ka intiere buore Nairobi kar kae. Oyawre kendo machiegni John e TWAK odiochieng' ma kawuono. Oyawre Mr. Cleophas, agwero kamano kuom riwore kodu gi jo Kenya mamoko kendo amoso nyikwa Ramogi kumoro amora ma gintiere no yawre uru nikech koro wadwa go mbaka to mbake maloso piny. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni TWAK okinyi ma kawuono. Ageno ni uduto kama untiere kar kanyo ne uyudo thuolo mar winjo sigana ma bende nwakelo okinyi ma kawuono. Penjo mantiere go kanyo ne Odoyo Owidi, penjo mantiere go kanyo kod machielo mada penjo kanyo Bishop ma bende nitie studio ma Kisumu, Bishop Dr. Daniel kachel koda ka John Opiyo. Bende TWAK nyalore, jotelo kwayo TWAK mondo bedi kind Raila Odinga kod William Ruto. Ten TWAK e wi ang'o mane kamoda chako godo achiel kachiel. Ang'eni kanyo wadaloso gi ji mopogore opogore. Taenya achaka ne kae kod Odoyo Owidi.
kwayo makama osebedo nyalo bedo ni sirkal bende oikore mar winjo gino ma Azimio wacho koso kinde mokalo bende gik maka osebedo bende twak ni nyalore to ka en twak manyalore en ang'o ma gidhi losi? Twak nyalore kendo onge oganda manyalo bedo ma okuo mondo yal bura manade manie kindgi. Kenya kama watinde ne wasechope piny mantie gima kisungu luongo ni rule of law kendo iluongo ni democracy. Omiyo twak nyalore to kalweny osechakore bila makoro osechakore go ni. Joma dwani mondo twak obedie, joma iluongo ni moderators mag twak, jochuo kom kiji twak, kuongo wuotho dhi konchiel to penjo gi ni to ere gima chandu modwani ng'ama ogoru go ni otim. Ka gisewinjo to gidok kocha to gipenjo ni to jogi dwano tim kama, ang'o momiyo ma ok nyalre. Koro ka ji osetamore kanyo ko kiketo gi e mesa moluorore ni kelo twak. Tapa ni ng'e maler ni chosekel twak moro ka miluongo ni bipartisan. Bipartisan no kaka ing'e ne jo Azimio wuoke ni ok dhi luwore gi dwachgi. Mano an kare. Awinjo ka jo Azimio wacho ni gimomiyo nyaka gidhi nyime gi ng'anyo kaka na awinje nyoro. Nyicha en nengo mar chiemo mondo dog piny. To nyoro kana awinjo ka Edwin Sifuna wuoyo ni jopiny dwaro chiemo kendo gidware sani. No ka winjo ka dhogi wuoye nengo. Okang'e gimiyo nok wacho mano ta an kama bede ni. Na ng'eyo ni Migori koro gorogoro en 130. To Busia gorogoro en 100. To Paponditi gorogoro en 150. Iparo ni mano be nengo monego pod wadhi ne ndara nwalaro nengo no. Mar ariyo, wach finance bill. Finance bill nie court. Kendo court nose wacho. Mochunge mokuti. Ipani ber mondo wabede ndara nikech wach finance bill. Court ne mosechunge ni gino rach chungu monde nyaka jibi wuo. To jok moko mane sirkal kanyo sekete tim. Nyane jo EPRA atamala paga uchiel cha. Sekete tim. EPRA ingeni ok us mafuta. Petrol stations ema uso mafuta. Kagi waro mafuta ne nengo magiware no. To gin mana weche ariyo. Gi uso nugo e nengo mamalo no to ng'iewo kuero kata kuero or gi kono onge. Afadhali ukete ni entie ting'iewe nengo ma entie no. Koro wach mafuta gi EPRA no ta adwani wawe mondi. To bende dwe mar 7 kapok wadhi e yiero nwang'iewo mafuta 250 to bende onge. Omiyo kik wabed jo double standards. Adwa be gini onge gimidhine ni koro podo chok bura ni dwa tigi pes piny ni yalo. Wang'eyo ni weche ariyo momiyo wan e ndara en nengo chiemo an gadieri nosedok piny molok kata kane kaka ne entie kapok nwadhi e yiero. Mano gima ni kende ma ung'eyo. Thursday ulando nengo chiemo ka. To jopiny ni e ndara nang'o Odoyo Owidi? Jopiny ni e ndara nikech oluong gi e ndara. Ing'ene jopiny gi ma jogi onge oko nikech kech kagi. Jopiny ni e ndara nikech oluonge ni gidhi e ndara ni nengo chiemo te. Kipenjo joma ni e ndara go. Nang'o ma ni e finance bill momiyo dhi e ndara to gikia. Kipenjo joma ni e ndara go ni ere nengo chiemo momiyo un e ndara ting'e ni gikia. Nyaka joma ni e ndara gi. Ji ni e ndara nyaka joma pok nong'iewo bando mar mfuko cha ma gidwa no bed subsidized. Ji ni e ndara nyaka joma ok rundi. To kichaki penjo gi ni to ere gimudwa ne sirkal otim mondo nengo mogo dog piny. Ka an Odoyo Owidi apuro bando e dala na tie Nyahera kacha tating'i atere chiro. Ere ka sirkal biro duoke piny bando na mane mapuro ni. Yo makende manyalo duoko nengo gik moko chien. Mana winjo ka Raila Odinga no wacho in 2027 kaka jatelo mariek ni nyaka many yore ma sustainable. Tiende ni yore manyalo wuotho go ganda e ndalo duto miduoko go nengo chiemo piny. Yore go gin pur maber, keyo maber emanyalo duoko nengo chiemo piny. En mbaka minyalo go sani ma winje dieri gi kama wantiere sani telo mar Kenya Kwanza kod Azimio bed piny mondo losane weche mag sustainable agriculture kata kaka inyalo med pur e yo makare mondo mi oganda yud chiemo kod yuto makare. Nyose tima daero kaka un jofwambo gi keyo. Do nitinda neno ka wach fwambo tindu weyo ke matindo dong. Aneno ka okuogi mondo many weche. Kaka sani onego beni pile ulando ne ji ni chiemo bando koro en pesa di.
mogo koro en pesa di onego benu lando pile pile makata kawuono kwa chiwo wacho ni tichangwen kata changwen lendo nengo mag mwandu mantiere chiro mopogoro opogoro sani nikech en a national issue en wach momako jo Kenya onego beni nengo onego benu usenyiso gi ni Migori kawuono samo bet go kane iuse bando goro 130 ko ay 200 mane entie cha Busia iuse 100 ko ay 200 mantie Papondite use 150 Kidero beno kona ni mare mano kaya sumbi ngamodhi gi 100 to miyo goro ero kamana jo Migori jo Mabei oruru otimeku konu aneni bando iuso nade goro sani kama entie en 130 kama entie kanyo koso Kisumo jo Karachuonyo unyewe nego baromo nade agendi sani magitendi to mano ok en twak Kenya mora bedo kawuono giwapenyi sani bende twag ni nyalore e kind Raila Odinga kod William Ruto en pek mar ngima nitiere ng'ur mantiere mano kotere kod chik mar omenda nyaka sani oganda ochomo kama chalo nade akele twak bende mano Bishop Daniel oyawre ken Kisumu kendo machiegni koro mondo mi wachak twak achiel kachiel mano ka intiere county ma Kisumu mondo mi ikonwane ni un kaka joyalo un kaka jodolo kama ubete mesa ma ubete uneno ka piny dhi kanye to twagni bende nyalore e kind Raila Odinga kod William Ruto kaluwore gi kama wantiere sani erokamano ahinya an gima nyalo wacho en ni ang'e ni twak nyalore kaka wan jotich Nyasaye muma wacho e buk mar Isaya 1:18 ni suduru machiegni mondo watwagi koro Nyasaye luongo ji kata jok mosetimo richo wacho ni sud machiegni mondo wawinjire watwagi wawuo koro wan jotich Nyasaye gima wang'eyo kendo wan gi yie ni twak nyalore kendo onge chwanyruok manyalo bedo ma ji ok nyal winjore kata mane jok modak kamoro achiel ji chwanyore kipenjo dhako gi dichuo modak kamoro achiel ibiro nitie seche ma gichwanyore nyithindo kod jonyuol gi nitie seche ma gichwanyore lakini ji nyalo winjore koro gima nya wacho ni kata mana sani kata be mani ji osechwanyore Azimio gi Kenya Kwanza to gima an go gadier ni okodeko pod ginyalo bedo piny kendo ji winjore nikech gima timore sani ni ok en gima ber ni ji dhi e ndara jomoko tho gige ji lal ok en gima ber ekonomi ma sani be dhi marach kabisa koro gima dwa tiyo wacho niya twak nyalore erokamano wadhi maber Kisumo erokamano ahinya twak ka nyalore gik mage maponono gi mie pek ahinya to wacho kanyo ni en ang'o magidhi losi manyien mopogore gik moko madhi abiriyo mani kuonde wacho ni kweth siasa mar Kenya Kwanza kod Azimio bende nitiere godo karkacha gimi pek gima chalo nade kapod kuom an kuomi kanyo Bishop Dr. Daniel inyalo mana konowa mana kamichope nyaka sani gik mage maponono gi mule twak makama ma un bende kaka jodolo de uher now achiel kuom gimonego bedni ji wuoye kaka osipna Owidi nosewuoyo about financial bill mano gima nosedhi e court kendo mago gik monego bedni gibedo piny giwuoye kato mar ariyo garama mantie sani ngima oidho malo kabisa kendo king'iyo kata nengo mar mafuta fuel ni malo kabisa kod moko mantiere kanyo koro gima ng'eyo ni inyalo bed piny ma giwuo ma ji winjre ni to ka gigi ni kama to watimo nang'o to gima timore sani ni two teams go kao hard stand team achiel wacho ni nyaka wadhi e ndara to team achiel wacho na hapana wabiro deal kodu to mano ok yo monego bedni ji ringo ran go sirikal wan kaka jotich Nyasaye wang'e ni chwanyruok nyalo bedo to ji nyalo wuoye e gigi achiel kachiel ang'e ni ndalo moko ne gichako wuoyo chon to wuoyo no ne ok ochopo maber to pod ang'eyo ni pod ginyalo bedo piny teams ariyo gi ma winjruok bedie erokamano ahinya nyakura moge jwang' wantie kapodi kod janon weche mag siasa machielo mantiere go ka en John Opiyo machiegni kama ibete okinyi ma kawuono twak bende neno kanyalore to gin gik mage maginyalo bedo kata ka gitwake kata monego bedni miyo pek odiochieng' ma kawuono kantiere kodi kanchiel kachiel ka intiere bu Nairobi karka miane kama ichung'e mano ka irange sani
Erokamano Cleophas gi jogo ma wan godo e panel. Mokwongo wawacho ni twak nyalore nikech piny ilosoga gi mbaka. Kata ot ka ji ochwanyore to nyaka seche moko ang' ji bede piny ma ji winjre. Onge mosekethore. Koro an kang'iyo kuma bete, aneno ni twak nyalore. To twak nyalore ka jotendwa ariyogi, Ker William Ruto kod Ogai mar Azimio Raila Odinga, gikaw thuolo makendgi ma ging'iyo Kenya ni. Gikwong ging'iyo Kenya kaka dalawa wate. Onge ng'ata ng'ata manyalo, onge Kenya moro machielo ma wan godo. Ka jogi nyalo neno gino kuma gibete, to twagni nyalo dhi mbele. Mar ariyo, mondo twagni odhi mbele, kata kwa ng'iyo 2007 kane wabedo gi shida bang' yiero, nitiere kumoro manochopo matek, iluongo ni foot soldiers. Ok dwa jo Kibaki mondo rom gi jo Raila bok dwa norom gi jo Kibaki. To it reached a point ma jotelo ariyogi nomak gi kendgi ji ariyo ka lieutenants onge. To ka noketgi piny ma giwuoyo kaka two gentlemen, nwayudo duoko ma Kenya nodhi mochopo kuma koro wantiere ni. The same can replicate kuma wantiere sani ni. Ni jotelo ariyogi kwa kawgi, wakaw Ruto, the president and Ogai mar Azimio, to awe their foot soldiers. Nikech foot soldiers gi gine ma gichwalo ga mach. Giwacho ni apana gino ok nyalre, gino ok timre. Lakini ji ariyogi, gentlemen ariyogi, kinyalo kawgi maketgi piny, to en twak manyalo nyalore. Emomiyo an akwayo ni our religious leaders, kaka ne giwuok oko diere manitimo campaign cha, mane gikaw sides moko ni koni moko ni koni, to ne gilemo ne Kenya. Sani ma koro wadware lemo. Jogi owuo civil society mondo okaw ji ariyogi mondo bed piny. To ka gitimo twak, gimoningo bed maduong' ahinya omi agenda e twagni en kaka jo Kenya ngima nyalo dok chien. Gigo moseidho nengo, nikech ja Kenya kumora mora ma giywake, ja Kenya gimomiyo koro kata gidwa dhi e ndara, giwacho ni onge chiemo, gidenyo. Koro gishow that through demonstration. Ginyiso sirikal, ni sirikal kuma untiere no, wan e ndara ka, wawinjo matek, dak uwinje ywakwa. Koro mane gima duong' minyalo mi, inyalo pedhe mesa mar twagni. Ni jotelo ariyogi ka gibedo piny, ere nikech ka wang'iyo kaka ne jogi campaign, ng'ato ka ng'ato ne nigi agenda. Azimio ne nigi agenda gi, UDA ne nigi agenda. To kuom jogo te manogo kura, ne nitie 8 million manogo kura. 13 million nogo kura. To 13 million almost ne gipogo diere ka diere. Koro ok inyal ringo ni an aseyudo sirikal adhi, ambe nok ayudo sirikal adhi. Nyaka ikaw jogi miketgi piny. Jogo bed piny, owuo Kenya ni en marwa, uonge Kenya machielo. Nikech kwaseng'iyo kaka maandamano timore, nitiere jogo ma joma undu makawo advantage mar ng'anyono, mar ketho gik moko. To ok dwa gomb atwa mwasekaw kaka Kenya ni mondo waketh gigo mwaseloso. Twak nyalore. Erokamano ahinya John Opiyo. Mana ka mibete kar kanyo, wacho ni twak ewi nengo mar ngima moidho. Madong' en gimoro achiel manitiere bipartisan talk. Twak notore. En nikech kuondegi duto ne onge winjruok. Koso ne giwacho ni gima gidwaro ok gidani, ok gine ka imiyo pek ahinya. Thuolo kantiere mondo mi jotelo gi mondo chung obed piny kendo losi. Bende gidhi mulo weche gi podi. John, kan kuomi kapok aduogo e studio ka. Nyaka gimul wechego. Nikech mane gima hinyo ja Kenya kabisa. Nikech king'iyo jogi kadhi wuoyo, emomiyo awacho niya, kwadwa ni mondo wayud wuoyo makelo duoko maber, to jotelo ariyogi ema mondo bed piny. Nikech kata kwa kawo bipartisan watero ni mondo gidhi giwuo, ng'ato ka ng'ato dhi bedo gi informed opinion. Jomwaka president biro bedo gi informed opinion from the government. Jokmwa opposition be biro bedo gi informed opinion from the Azimio leaders. Koro jotelo ariyogi, the moment ka ginyalo bedo piny, magwe political differences, giket piny, to giwuo nikech gima duong' ahinya en kaka ngima maisha. Ere mikakati ma ginyalo bedo godo, talk short term solutions. Ere kaka ginyalo advice mondo wayud kaka waketo long term solution when it comes to weche mag idho mag garama mag maisha. Oningo
John Opiyo. Watemo timo tudruok koni mondo mi wendo mane studio bende oyude thuolo mar winjo kata kamano gigo duto ma iwacho kar kanyo ka en studio mano ka intie Zoom mano bende ang' wayudo thuolo mar lose kanyo makare joma moko winji to wan studio ko nya bedo ni wendo ok winji e bende yo moro makare watemo lose kendo ang' waduogo kanyo mondo mi ang' wadhi nyime. Odoyo Owidi kama ochope kar ka pek mar ngima nitiere maundu matimore nitiere weche moko ma bini rocho ratiro mag jo Kenya mamoko nitiere koko maneno kinde ng'anyo manitiere wasinjo kanyo kanyaka jogo mauke pinje maoko riwruok mag pinje mangima mano UN bendo siwuoko ka kwedo weche mag tiyo marach kod teko mago mag obila e kinde ma ji nie ng'anyo kama ibete kendo itemo rango ni twak maka mondo mi odhi nyime nitie gik mathoth ahinya monego bed ni mulo to mana kaka isewacho weche mantiere Finance Act masani kata ka weche chik mar omenda gi weche mamoko montene kod pek mar ngima ma bende pek mar ngima ni kelo kod gigo mantiere kanye wacho kanyo mantiere e paro mar chik masani bende osebedo kaka chik mar omenda bende paro ni jopiny kinde montiere sani oikore ne twak mopogore gik mokariyogo pek mar ngima kata kowe kata weche mag IBC mago na achiel kuom gigo mane rango kata kamano yiero commissioners gi chenro gi ero sechako kendo dhi nyime. Mokwongo adwa ni mondo ganda ong'e dho didahero mondo na winje gima nosiepna nowacho koro ka jopiny chiko itgi to winjo paro mopogore to mitambo gi olos gi lwet dhano ang' walose kata ang' waduogo kode koro mokwongo wawuoye finance bill gimomiyo idwa ni mondo ji obedi mondo winj ji e kot mokwongo nikech idawinji to chik to wachang'o to gimotim to wachang'o to sirikal be koro nyalo wuok gi gige magin go data magin go figures mitu kelo piny nyoro nya winjo ka governor mar Central Bank wuoyo to wacho ni pesa ma Kenya choko kochulgo gope maoko kochulgo salaries komi county to rumo te kendo no wacho figures ka gin omiyo dwani mondo wabed joma kato bedo ni wan ga ginga gi ng'ato to wabdo kwa bet piny to wang'iyo ni to ere yo maber ma Kenya nyalo dhi go nyime kati koni pim gi mari ka ane madine yiera ni an president to akawo piny sama ncha wakae piny kamogo 230 cha to akawo piny ka gowi ochopo kumo chope cha ma pesa michulo go gowi dwe ka dwe ng'eny maloyo mwachoko datim nang'o to gik mawagore negi nosechopo e ndalo moro kama chon mawane mane wawacho ni gigi omako piny te ok dibedi ni wane mwagore negi wane mwabweka to jomoko to ling kawuono nengo mafuta migo e kokone Kenya ka en $131 Zimbabwe en $155 Uganda en $132 kiloko Zimbabwe ni ofis tiyo Uganda ni ofis tiyo Kenya wane ndara waketho mwandu mathindo modong' ne jowa omiyo kwadhi wuoyo wawuo ka wang'e na ng'oma timore joma tho e ndara na neno ka Azimio nogolo gini ji 31 an gadieri ni kata newe nengo mogo siling 250 ok do nego nyithiwa 31 tiende ni ng'anyo ni nego ji mang'eny molo madak kejni onegi omiyo wae ng'anyo waduoge mesa to mesa ni ji ong'eng're ang'eng'a wawe luoro mesa ni koket bipartisan talk tuwuok oko kigo kura e bunge mar finance bill tuwuok oko joma tin be nyaka winji joma ng'eny be nyaka dhigo kombe kae to chiemo moro higni mabiro gima ne joma tin gi owache mibiro logo joma ng'eny bura sani ka chiemo moro buro wuok kendo higni mabiro gimibiro logo joma ng'eny mana odhigo kombe cha bura koronge omiyo nyaka wabed kaka oganda wabed jobura kik wabed oganda mogendini moko ng'eyo ni wan mana jokoko ma ka gimoro ok wadwar to wan e ndara ka gimoro ok wadwar nyaka nja neno ka piny luoka ka nyithindo fele sikul to jonyuol oting'o boke dhige sikul to in iting'o boke dhige sikul to nitie nyithinde sikuno mana okalo kata gin 2 kata 3 gimbe ni ipuonjogi e klas achiel gi mari momi ting'o boke ni omiyo wabed jobura nitie gimoro no olos ka ni article 37 mawacho ni chikno
oyieni ng'anyo mamuol, oyieni riworu gi jomoko, kendo oyieni tero barua ne gimigawo mora mora mar sirikal. Tiende ni kama bedeni ng'anyo mwasetimo auchiel gi te oketho chikno, nikech chikno oyie mana ng'anyo mamuol kende. Asewinjo ka jomoko wacho ni ng'anyo no we bedo mamuol mana sama polis obiro. Adwa koni ni mano en miriambo. Kichiew Migori gokinyi saa 1 osedinio. Dino yo ok nyal kelo ng'anyo mamuol, nikech onge ng'ama biro kalo. Na neno Malema South Africa katimo ng'anyo mamuol gi joma rwako ogute gi lewni mar okwere. En wuoth machalo sapo thith mar jo Katolik. Ji wuotha mondo negi. Na yudo ka Brazil ng'anyo ket chieng' ng'anyo, ti ng'anyo okinyi nyaka saa 7 kato dhi. Gimomiyo ket kamano nikech nitie joma onge ng'anyo to gidwa chiemo. Nitie joma onge ng'anyo to gidwa yawo duka. Nitie joma onge ng'anyo to gimbe gidwa ratich gi mondo dhi malo. To wadwa ng'anyo okinyi nyaka odhiambo. Nya neno kimuko expressway. Sami mukeno polisi onge kata chiel. Macharo ne timore nang'o ka polisi makelo koko. Nitiere bwana moro Kisumu na romo go weekend. Mapiwa ng'ano kongo chwer kapok mari ochwer. Okoni en gi nyithindo 9. To yawo duka, to bath duka neno oyawe kinyozi. En oliede kinyozi, to nyithindi 2 madongo use duka, to chiege en miyo marito ode, en onge gimotimo. En koro rito nyithindo 7 modonka. To no chiew, no oyudo ka omuk gigo te, mokwal gimora mora mane duka, nyaka instruments gi mutiyo gi kinyozi modhi te. To joma kamago ng'eny sana Kisumu. En tipano winjo nade. Dong wanyalo yude yo moro ma waloso go chandruokwa, mwaloso go grievances wa, mok waketho ratich jomoko be. To be adwa nanyis jothurwa. Gimomiyo dibed maber ka ji odhi e wuoyo mondo buro lo jomoko kata jomoko lo bura. Sani wang'anyo, ting'e ni kata GSU pok odonje ng'anyo. Pod polisi ema tiyo kodgi. To kendo wamor ni gini wang' ni waloyo, kendo koro dhi obed ndalo 3 e juma. Nitie ji Nairobi kama ka ji otimo ng'anyo ndalo 3 to kech dhi nege udi. To pare ni ya, ng'amu dwa ni mondo wuo mondo omiu ka kodwaro to kech ok binego. Ka jogi dhi bedo malitne, un bende kako ganda mang'anyo umbe jogi onego bed malitnu. Ka un statesman, un Kenyan statesman, to nego beni joma kech nego sami ng'anyo, gik miketho sami ng'anyo, litnu ma kodwa nego bed malit ne president matiyo. Omiyo Kenya ok mar the president. Kenya marwa waduto nyaka joma ng'anyo. Wang timuru tembe marito dakwa e kidwa gi jomoko. Nitie gima watimo kaka joma ng'anyo, sana thuru oganda luo. Wasiko mana ni ng'amo pingo pachwa to en andhoga. Andhoga ok nyal ndhog dhano achiel e kind ji mang'eny. Andhoga idhogo oganda. Inyalo ndhogo oganda luo. Nitiere paro ma pod wadhi medo dhigo nyime ka watwak. Agenda damiyo jobura moko bende mantiere godo e chenro bende mondo mi ogole pachgi mopogore karka. Tangi ieri koda okinyi ma kawuono ni mondo mi kwe obede Kenya. Nitiere oganda beach. Kata jotela beach manyaka bede kod ting mar duoko winjo Kenya bede kanyachiel. Nitie jatend piny Kenya William Ruto, ogai mar Azimio Raila Odinga, nitiere jatend migawo mochung' ne Rita Kithure Kindiki. Nitiere IG kata ogai mar obila mano Koome. Kamachielo nitiere jaofwamb kich, ja NIS manyien mano kanyo karakanyo Haji. Kama gibete karakacha, gin giting' adieri mar neno na adieri piny Kenya odok e lai makare. Iere gi wacho. Aiye go to apogora kodi matin kama. Jomi kwano gote. Kopogore gi Raila. Ngamutingo tingi en President William Ruto. So ji ariyo kende mutingo ting Kenya. President William Ruto ko wacho ni Koome don't go to the streets, or go to the streets he will go. All these other people apart from Raila Odinga takes orders from the president. Gimagi implement no en order gin en paro kod dwaro ma president. Gin ginyalo mana advise president ni kaka an obila mongerito kwe ma kaka onego tim. Koro wagol joko moko gi. Ji ariyo kende emutingo tingni. President William Ruto to gi Raila Odinga. To an kaka ng'iye
gik ma wadwaro gi to gima President William Ruto nyatime to onge. Duoko nengo cham piny to sedok. To bende kadine wadhi wadwa duoke gi kaka nidwa ni mondo waduoke cha. Kenya ne tiyo gi karibu bilion 5 dwe ka dwe e timo gini. To dwe ka dwe ni Kenya choko bilion 120 kende e ushuru. Aya. Mak parono gi kanyo. Wale no winja ne kama chalo kapok wadhira Jadolo Daniel mantiere studio ma Kisumu nitiere ma en aput kata komiti mochung'ne tudo duond buche mopogore opogore mano Political Parties Liaison Committee giloso ka otenore kod weche mopogore opogore kantiere kar kanyo kata kapok awinjo mae John inyalo winjowa kamoro amora mantiere mana mondo mi wang'e ni podi ne chenro kendo jombaka nyalo winji okinyi makauno. John podi ntiere pap en mana kata oyo mondo awinja ne sigana ne matin mondo dhi nyime. John intie awinji maler. Aya erokamano ahinya. Podi winje koro owinjore yo makare. Erokamano ang'o duogo iri John mondo mi ang'o kwanye gi kanyo to sani wawinjane gini ma kanyo koro kelo jotelo mago mag Political Parties Liaison Committee ma koro bende loso kotenore kod chal mar wach e piny Kenya kato bende ang' adhi kanyo ir Daniel mano Daktari Daniel Aoyi ma bende en Bishop mano mar Oasis of Glory Church mano mayudore kata Kisumu. Wawinjane sigana makama kato bende ang' waduog ir jadolo mondo wadhi nyime kod twak. And what I can reiterate is that it is incumbent upon the two leaders from both formations to come together. It is time they took a minute, lost their advisors, and retreated to reflect on where they are taking this country. As PPLC, created as a dialogue platform, we invite them to come to the table. We are also key stakeholders in the electoral process that got us where we are today. Sheria. Polisi fuateni sheria, waandamanaji fuateni sheria, kwa sababu Kenya inapoenda maandamano yatakuwa juu ya mambo mengi. All protagonists come to the table for dialogue on electoral reforms in a bid to find a lasting solution to the endemic problems. Ang'eni onego bedo adhi jadolo ma Kisumu kata kama ni kono ani tudruok podi ka onyalo winjo wachiel kachiel aya iko na kanyo selose mano Reverend Daktari Daniel Aoyi machiegni kendo ka wantiere kodi kachiel kachiel ka inyalo mana winjowa e studio ma Kisumu kama intiere inyalo mana kono wa iwinjo kanyo gima jogi duto se wacha ngeni kata kano kidu thuolo mar winje anyalo mana duoko ni chien kendo mondo mi wapar ni gigo mamoko mantiere kar kanyo giwacho kanyo kata kinde mabiro ng'anyo nego bene dhi kacha e yo moro mamuol kinde ma ng'anyo mamuol ni nitiere obila nego bene rito chik jong'anyo nego bene rito chik mantie mondo mi gigi duto ochop kare magi duto gik mosebedo kacha katimore achiel kachiel to kata sani nitiere paro kiwacho kanyo ni kinde mabiro jo Kenya nyalo bedo ka dhi e ng'anyo e weche mathoth ahinya kantiere karka wadhir John Opiyo kapod loso weche mag tudruok Kisumu. John Opiyo kiwinjo gik ma jotelo golose mago mochung'ne kacha riwo duond buche ma opogore opogore kaka inyalo tud gi mano Political Parties Liaison Committee inyalo wacho ang'o kinde mabiro jo Kenya pod dhi bedo kacha ka dhi e ng'anyo twak onego bed ni dhi nyime to twak onego bed ni kelo iwacho ni ber moro manyalo miyo kata ka ng'anyo timore kinde machielo ino ka obila ok ti gi teko mang'eny e kinde ma gine ng'anyo mano ka oganda mamoko yudo hinyruok to moko bende lalo ngimagi. Koro jazungu cha kamedni speaker man bazekani koka iwinje kata kamano kika di studio ma Kisumu iwinjo kanyo gi muo kata Political Parties Liaison awinjo gi kabisa gino minyalo wacho wiye kanyo kinde mabiro mang'anyo bro bedo ka dhi nyime okwanye yo machalo nade iwinjo kanyo jo ng'anyo ntie monego be ni bedo kata kod kwe
kinde magintie onego bed ni rito gigo bila kinde magintiere oko kacha wano kama giduto ok timre. Jo Kenya lo bedo ni dhie ng'anyo machielo e kinde mabiro kata kopogore gi pek mar ngimani. Adwa ni mondo kaka giwuoyo no giwuo gi jong'anyo, giwuo gi jotend jong'anyo, giwuo gi president, giwuo go bila. Mondo ka uchiewo gokinyi to uyudo ka tair wang'eyo to kidi bo pangi chakre kanyo ng'anyo no ok muol. To kuchiewo gokinyi to uyudo joma wuotho mos to wer ng'anyo no muol kow gi ura kowa. Mano yako nego wadhi. To bende ing'eyo gima timore ni article 37 ni ing'eyo ni pok nolos act of parliament manyiso kaka onego ti. To king'iyo pinje moko ng'anyo nego bed ni luwo yore moko mopuodhi. Nikech kiketo ni ng'ato yiene ng'anyo nyaka i duka ng'ato yiene ng'anyo nyaka streets modich gi ji mang'eny. Onge kaka ibiro donjo e chuny ng'ato ka ng'ato miyal ne ni ng'anyo ni onego bed mamuol maonge kuo maonge ketho gik moko. Dhano en jakwadh chunyi owuon. Omiyo dwaro ni mondo ket chik manyiso ji kama ji ong'anye, to kendo ka ji ng'anyo onego gimomiyo gi ng'anyo ketie mesa mapuodh ni gimomiyo gi ng'anyo ni orito chik. Nikech inyalo dhi ng'anyo ni mondo president odhi oyaw sava, to mano onge chik, mano president dhi ketho chik. Ang'o momiyo odhi ketho chik? Odhi ketho chik nikech IEBC mawuon sava chik wacho ni en independent electoral body. Onge kaka president nyalo bedo gi power mar order gi mondo gitim gimoro amora to gin ema giyiero gipuodho president no yier kata ok oyier. Tiende ni ka ok wang'iyo chik ni maber ma waketo ni kaka otiyo, chieng' moro ng'ato biro biro ni dhi ng'anyo yo ni president onego kaw ngima ng'ato. Kendo gidhi adhiyo yo gineno ni ng'ano kosonwa. Kaka kawuono ang'e ni nitiere oganda na be mang'eny man koda gi mirima. Ka giwuok gidhi ng'anyo ni president odno kaw ngima Owidi, mano dong' ketho raticha. Omiyo kawuono bende gidhi ketho ratich jo IEBC kiwacho ni mondo president obed gi teko mar keto gi ni yaw sava. Koro dwa ni mondo ket chik ni gimoro amora momiyo ng'anyo en gima ok keth ratich ng'ato, en gima ok keth chik moro amora. To bende yiere ni obila ok onego bed ni ketho ratich jong'anyo. Obila ok onego keth ratich jong'anyo, to nyaka bed gima ging'ego ni ng'anyo ni en mar orito chik kata moketho chik. Chik mantie wacho ni ng'anyo nyaka bed mamuol, kendo nyaka bed maonge silaha, kendo ng'anyo no oriene ji tero gimiluongo ni petition e office jo Kenya. Tero petition no aneno ka jong'anyo gineno ni gitere kaka gin no te. Owach ni every person, ok owach ni umati. An kenda oromo ora mondo ater petition ka president kata ka Kindiki kata ka mora mora. Ok ochuno nyaka ji digital. To ka giwuok ka gikodo adigi mantie kanyo ma gigo petition dong pod gi. Ka gikowe gi kwe to ber. To ere kaka ing'e ni kwe onge? Kineno ka ji kaka chaneno ka ng'ato ting'o bag, ogolo kidi e bag to diro, ogolo kidi e bag to diro. Kiseneno ka ng'ato ting'o silaha, oseketho chik ng'anyo. Kineno ka ng'ato oseloro yo, oseketho chik ng'anyo. Kosemoko mach yo, oseketho chik ng'anyo mawacho ni ng'anyo nyaka bed mamuol. Makparano gi kanya dhie studio ma Kisumu watimo mos weche mag tudruok ne oyudo chochni matin kanyo Daktari Daniel Aoyi. Bishop ka entie studio ma Kisumu koro kinyalo winjo wachiel kachiel. Ng'anyo kinde mabiro twak monego obede yo machalo nade manyalo loko pach jopiny mondo ne adieri ni oyo ng'anyo onego bed ni moro makwe, kendo obila bende onego bed ni ok ti gi teko mathoth kaka winjo kacha ka political parties liaison committee bende oloso e kinde mane pok wabiro iri. Erokamano, atimo mos ni bang' seche ma lachne ok awinj gimiwacho, to ago erokamano ni oselose koro awinjo. Koro weche mang'eny beto baya, lakini watem wacho manyalo wacho. En marach ni ng'anyo mwabedo godo ok en ng'anyo man gi kwe. Sana sana e pinyo ma Kisumu, ana Kisumu. Kendo adai wacho ni sama ng'anyo nitie wan gi wasiwasi mang'eny kabisa. Kech wang'eyo ni Kisumu wa kaendi ng'anyo ok bed mamuol. Kech iyudo ka
sama ma ng'anyo nitiere wang'a yore odin taeri wang'e ndara gik moko ji mayo gigegi koro kwe moro onge to kendo ji yudo asara mang'eny jok ma hinyore marach nitie kata jok matho to mano ok onego bed ni gima timore. Jo Kitale nyocha timo ng'anyo to kendo ng'anyo mane gitimo cha opogore gi moro mar Kisumu. Gin kane gitimo ng'anyo gi to gin giwuotho wuotha onge tar miwang'e wang'a yo onge yore modin. Gin gichokra achoka to giwuotho wuotha nyaka ka polis giwuotho wuotha bang'e no lweny moro ne onge kata ni koro polis lawogi. To adwa jiwo jothurwa manena kawuono kendo winjo duonda ni samora mara ma ng'anyo bedo ok onego bed ng'anyo makelo tabu kendo mainyo ngima mar ji nikech at the end of the day wan ema hinyore, at the end of the day yorewa ema waketho kendo yudo ni ohala wa ketho kendo ji mang'eny ok nyal gombo ni mondo gibi gitim ohala e Kisumo kaendi. Kuom jok mong'eyo nitiere taonde moko Kenya ka moa bang'wa kendo chalo mana gima koro gikalo kata mana Kisumo gima endeleo towns machalo kata mana Thika gini mago taonde matindo to yudo ka gin gi industries mang'eny mana nikech kwe nitiere to Kisumo ka ji oluor kech onge ng'a nyalo gombo ni mondo dhi otimo ohande kama ing'eyo ni samora mora inyalo bire ohandino kendo imaye gik moko. An wamna jiwo jowa ni mondo wabed gi kwe makata ka ochuno ni nyang'anyo ka bedi ten ng'anyo ma onego bedni man gi kwe mana kaka iyudo seche moko groups machalo kata ka nurses ogomo, doctors odombo, jopuonj ogomo iyudo ma ka giwuotho e town to giwera wera giwuotho e town to giwera wera gimoro ni gidino wang'a yo onge. Koro ka Nyasaye nyalo konyowa chopo e level ma kata ka ng'anyo nitiere to en ng'anyo moro man gi kwe to nyalo bedo maber kabisa. Tadwa kwayo josiasa ni omed konyowa e yorni kabisa momed wuoyo gi jowa ni lweny kik bedi ng'anyo bed ma kapo ni nyako chuno nyako bedi to bed moro ma gi kwe ma gir ng'ato okethi kendo aparo ni samone ng'ato ma kelo tabu machako kata ketho gik moko ng'ane monego kaw mondo jopiny odil godo mok kata ni polis e jok mang'anyo go kuneno ka ng'ato osekelo taer ng'at mokelo taer ne monego bed ni wuoyo go mondo penj gimomiyo en okelo taer no. Ng'at mokawo kidi mokete ndara enogo penj ni to kidi ni ang'o mikete ndara kod jok matimo timbe maundu go eki emonego penj ni to ang'o miyo gitimo mano. To mar ariyo da wacho kendo ni polis bende onego konywa seche moko iyudo ka polis biro to gine magimiyo kendo samoro ji kendo bedo violent nikech samoro jomoko wuotho ma bende onge kata mana gima rach magitimo to already isediro tear gas isediro bunde to gima jogi otimo marach to onge. Koro mane miyudo ni samoro provoke ji kata ng'ato be yie wang' koro be chako bayo gi kidi kata lweny chakore. Koro an akwayo polis bende ni sirikando ni giteme ni sama gik makama timore ok ochuno ni nyaka dhi gi bunde ok ochuno ni nyaka goji gi tear gas sana sama ji nigi peaceful demonstration mano biro konyo mang'eny kabisa. To en marach ni jo peaceful demonstration biro tamo ng'eyo an gadier ni ka jo siasa wa owuoyo gi jowa maber to peaceful demonstration nyalo beda. Erokamano ahinya jadolo kane studio ma Kisumu kendo kinde ni deko skala ariyo waka oyueyo masani kang waduogo wadhi ka kod TWAK wada penjo kanyo jogo maseyo Azimio kuom
lakteche kod thieth wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Ang'o miyo in ywak kamae? Modhane pi matin. Modh pi matin. Akwayi, kimedo dak e odni, kitiwri ka gima in jaoda. Tibet mabor koda. Iwinjo gima nawachoni? To, nitie gimoro achiel monego ipar. Odiochieng' ma in ibonyuolo nyathini, kik ilokni param kiti kata matin. Imed rite mana kaka mari. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. En sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kaponi dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno. E Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kiko gi makare yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out, Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com.
Maler. Mokwongo, kwang'iyo chik article number 37 mar Constitution mar Kenya ma 2010. Outline well kendo nyiso ratiro ma japiny nigodo mar ng'anyo. To kitimo ng'anyo, chik oketo maber niya, ng'ama ng'anyo nyaka bed peaceful, nyaka bed ni onge gimoro machalo kaka silaha. Mar adek, ng'anyo oyie ne japiny mar kawo oboke ama barua to tero ne authority mantiere government ma gineno ni ng'ani ok ti maber gofis momiye ama ma e gima kaka jopiny waneno ni ok ber kodwa. Ng'anyo yie nikech wanyalo ng'anyo kata ne MP, wanyalo ng'anyo kata ne MCA, wanyalo ng'anyo kata ne governor. Ng'anyo yienwa kaka jopiny. Kwadok kwaseyie ni ng'anyo en gima oyiene, en ratiro mar Jakenya moket ki katiba ni ng'anyo kineno ka gimoro ok dhi maber inyalo ng'anyo. To en ng'anyo mamuol maonge silaha moro amora moting'o. Sirikal bonego bed ni ng'iyo chikno, ging'eyo ni seche ma japiny dhi e ng'anyo, en ere role monego wa play kaka sirikal. Nikech seche ma wadhi e ng'anyo cha, nitie barua oboke ma inyiso go polis ni wan wabro dhi e ng'anyo chieng' makama, chakre sama kama, to rumo sama kama, kuonde gi wadhi luwo. Koro en jukumu mar sirikal mondo ogol polis, mondo orit jo ng'anyo gi nyaka ng'anyo rum. Tok ni polis biro, nikech kuma shida bede, ka polis osedonjo, to polis donjo gi fujo. To ka fujo ni osedonje ma koro ng'anyo wuok e ng'anyo to koro dok e ang'enge. Koro polis tiyo koni gi bunde, japiny tiyo koni gi kidi. Ineno? Koro oningo wang'e ni ka gini oyienwa gi katiba ni nyaka wang'any. To wang'anyo ne wach mane? Ere kuma wadwa gike? Nikech gimoro amora be kitimo nyaka iwacho ni end goal mari en ang'o. Kidhi skul kipenjo ni asomo adwa ni mondo chieng' moro katieko abed ang'o. That is the end goal. Koro wan be kaka joma ng'anyo, wang'anyo ni mondo what is the end game? End game result mar ng'anyo ni en ang'o? En niya, wanyiso sirikal ni kaka japiny ok wawinj maber gi gigo magiketonwa kaka jopiny gharama mar maisha. Ineno? Koro gimoningo japiny oningo ng'e, sirikal boningo ng'e. Ni seche mwadhi e ng'anyo, sirikal oningo provide security ne jok mang'anyo, mondo kik lweny wuogi. Jang'anyo madhi e ng'anyo, boningo bed ni amba ng'anyo peacefully, ok oningo bed ni seche be mang'anyo ni kata ka chik 37 yiena ni mondo adhi e ng'anyo. Ok oyiena ni mondo achak aketh right mar ng'ama chielo. Adini ne ng'ani yo kuma nodwa luwo. Awang' barabara kuma ng'ani ne dwa luwo. Atur duka mar ng'ama uso ni, hasla wadwa ni, aturu duka ne. Ineno?
Koro onego wati gi chik e yo makare. Onego wang'e ni ka wadhi e ng'anyo, ka watimo gigi te, to duto wang'e ni chik is supreme, law is supreme, and law provides the way forward mar timo gigi te. To police kik ti gang'enge ne japiny ka ene e weche mag ng'anyo. Japiny boko onego go police gi kidi ka ene weche mag ng'anyo. Nitiere jotend migepe, nitie josiasa mantiere karkacha, wan gi jogo matimo tich mok gin kar josiasa, wan gi jogo mantiere ute bura ma moting'o National Assembly kod mano ma Senate. Wan ok magi jok moteno jatend piny Kenya. Nyalo bedo ni nitie jok moteno bende Raila Odinga ma gintiere. Gin bende gin jod bura, gi josiasa mano yier, mano godo thuolo mondo odogi od bura bende mondo mi oyier. Jogi nyalo bedo ni magi jok moko maketo obedo matek mondo mi TWAK ochope yo moro makare. Jomoko manyalo bedo wacho ni oyo kik idhi los kode, iweye kanyo, kik uchop kare wach mar TWAK. Nitie jogo ni hardliners. Poni gintiere sirkal maka Ruto temo ni odaro romo kod Raila Odinga to wacho ni oyo romo ne okwane ka en gimoro makare, wanyalo wuok oko kata mar riwruog siasa montiere. Hardliners nitiere riwruoge te. Kendo en adieri makende ni e piny ruodh Raila koni nitiere hardliners, piny ruodh William Ruto be nitiere hardliners. Hardliners bedo gi wach makama. Samoro tiji en tich defend jatendi. Ka kwe obedo ting'eni tiji koronge. Or samoro ini chiemo gi defende. Ka koro kwe obedo to koro ing'eni chiembi onge. Omiyo hardliners go to bedo. To gima dhi nyime sani, nya neno joma tiyo gi te. President William Ruto gi Raila Odinga. Gima ng'iyo kodgi ni gin gi absolute power over joma tiyo bwogegi. Ok inyal nyisa ni mujumbe moyiere piny Luo nyalo kalo wach Raila. Mano en miriambo. Ok inyal nyisa ni minister ma President William Ruto yiero nyalo kalo wachne. Koro wach hardliner no be wache wacha to onyalo bedo mar influence. Ni en ng'at moro man gi mbi kata en gosiepe ahinya gi jotelo gi. Koro nyalo gone mbaka maketho pache. To the back stops with the jatelo. Tiwacho ni ekinde ma ino ka jotelo moluore gi ema bende golo weche moko kata giposo weche moko ma ok ni kare. Nyalo miyo ni chwanyo jotelo mamoko maduogo wacho ni oyo jogi ok onego bed ni waloso go. Mano kwa dhi kata mbui, wano kata gigo magiketo, ajara, ayany, moko bende macho ni moko nyabedo ni bwogo oganda mamoko, ikinde magintiere sani. Wanyalo rango kata mago bende mano kokale mbui mare mano jatend migawo mochune weche go mago mag ohala pacho kae Moses Kurii. Moses bedo kwacho kata mbui. Iwoni magi nyalo bedo weche moko nyalo bedo ni chwanyo jotelo mamoko macho ni oyo. Jogi onge chuny monego bed wadhi kata mondo obed go piny mondo ogo mbaka. Adier nitiere weche majibayo. To an kama bedeni ang'ega ni ng'ama dira yany mano ng'ama buro seloyo. When you lose the argument, insults become the option. Ka buro seloyi ayanye makori bayo be ka in ga sere makori bayo. Kata mana ng'anyo ni sama kori neno kipango kidi eyo buro selo jogo to ka gine ng'anyo mar adier mar kwe to onge tiende pango kidi. Wednesday mokalo na aneno ka kodhi oro pichni mowacho ni Kindu Bei oselor yo gi kite sa 2 otieno to ng'anyo kinye ni kiny. Iparo ni biro gi maber e piny moro amora in the world ni mondo ji ng'any gotieno. To ng'anyo gotieno milore kidi gi ochuthni e marach. Gigi dawa timo gi e yor kwe. Be ng'ato chika ite winji. To ok inyal loro yo gi kidi ti expect ni police obi kowe bondi office. Ipani mano gima nyalo timore. Ng'amo loro yo gi kidi mawang'o tayas. Didhi rom kode kiwe bondi office. To unun ji 21 police. To gin ji 210. Outnumbered 10-1. Tichakidhi kia bondi office. Dongo chieli gi kite mutho. Nya neno kaka Kisii ni lawe police gi kite machwer ka koth. To gin gi bunde gi ting'o. Sama koro udhi tung'e ni bunde to gionge go. Dongu mako gitu ne kachiel nikech usenyiso ji ni un jong'anyo ma ok odhi gi kwe.
uto udhi gi lweny. Koro miyo wabed kwadimbore ni wadhi ng'anyo gi kwe, onge loro yo, onge wuotho gi kidi, onge wuotho gi silaha mora mora, en wer. Kata koko minene go sama ji ng'anyo cha, macha is not peaceful. Peaceful gike wer. Koko mora mora makoro kalo wer mano koro ok peaceful. Nikech ing'eyo koko ni emi tugo go juok lweny. Koko emiyo go ji mirima. Omiyo ka ng'ato nitie madwa ng'anyo gi kwe to ng'anyo gi. To bende an kama bedene gimomiyo ji ng'anyo sama wawuoyo. Nikech ng'anyo nokokel ng'anyo ni mondo tigo kar chik. Ng'anyo nokel ni kama chik otamore tiyo to ng'anyo. Be chik osetamore tiyo finance bill otiyo. Ene court kendo pokorumo kendo kodno omiyo joma notere teko ni finance bill ok dhi nyime nyaka wach. Namba 2, ginene gimidwaro ni mondo duok nengo chiemo penyne. Chik pok otamore tiye. Nikech en discretion koro. En onge chik mwacho ni tim kama kata kik tim kama. Discretion ma president to in nengo chiemo idwa duoko piny nang'o. An ka president madwaro gima biro bedo sustainable, adwa ni mondo amiji mbolea, amiji thuolo maber mar pur, bang' dweche 3 bando dok nusne. Mano e rieko ne mudwa tiyo go Kenya. Koro rieko neno karachnu to ritu bugole gombolo. Ninu adwaro ni mondo tim kama titimo marach. To igni gi te nitie ndalo moro ma kech nosechamo ji makata koro in gi pesa to ng'e gimiyudo ne ok ji dhi ndara. Oganda jo Kenya omed rito. Oganda jo Kenya omed rito. Sani to cham osechiek. Dweche 3 kata sani. Dweche 3 nosekalo. Sama ne wachake ng'anyo cha dweche 3 osekalo ma cham ochiek. Donga koni ni an nitie osiepena machoko bando. Kendo uso ne prisons, uso ne jogi. Emano miya bei gi te nikech ambe na adwa ni kabiro ka tabiro ka ajipanga. Kuonde migi. Kama no tame dhi ng'iewe banda en Busia. To agents gema Busia kwendi Busia ka wa uso bando 100 shillings goro. Aya, nitiere kwano mobiro kanya. Ng'ina ng'ayude karka. Nitiere kwano mor karka. Nyowacho ni Alfred, mana Alfred mabusia. Ng'eni ote mare nitiere. Ang'wasome kinde mabiro. Kata sano nyaka wane ote ria dek. Wach mar bando ni ema oganda ose oro penjo ka. Kachelo koda ka ote. Bech bando. Konde mopogore opogore pontiere karaka. To kata gi yore, to nyaka ging'e ni sirkal be onge teko manyalo compel go japur noduok nengo bando chien. Tinyalo los lwasi makare. Lwasi to losi. Lwasi molos ne jopur ne chopog mbolea nde yawa. Kata ka jowa otamore puro, gitamre atama kendo mbolea no chopo ne jite. Ochopo ne jite. Nitie joma ne lezi. An ng'ato nyisa ni an kora onge pesa madhigo kindu bei ka mbolea ma sirkal okelo. Kisechopo kanyo, mando koro ithothoni. Nikech onge jatelo achiel madi miji transport te madhi omogo mbolea. Aya. Mak paro no gikanya kora muge jwanga. Ng'ene wadhi bende counties mopogore opogore ka wantiere kar kae. To sani wayuda ne ote mago mag SMS madonjo kar kanyo gi mago bende mag Facebook. Facebook nyakora muge jwanga. Kata chakoro wadhi koni kata wadhi yiero mana ote ma wakete wang' jowika. Moko kwa dhi keto. Samuel, wuoyo nyalore mana ka sirkal oyie ni iwuoyo e wi pek ma jopiny kale. Wacho ni Odoyo bed janon siasa kata ka en ng'acha to bed kocha. Wacho ni wach ng'anyo jakom ok nyal weyo ji dhi e ndara ka ji winjo maber. Wacho ni ji kik wuondre jopiny hinyore. Ma Samuel mar Kondele. Erokamano nyakuom ote mari. Wayuda ne ote machielo kantiere karka. Ang'o ka ote gi duto jadolo man Kisumu ang' indiko ote mantie kar kanyo machiegni kodi ang' ikaw gi. Mary Maoma be wacho ni ma Mary kawuok Homabay. Oduma pod en 200. Wacho ni wan ok wang'any ne mogo kende, mo, sukari, mafuta gi mamoko. Odoyo Veriambo. Erokamano ote mari ochopo. Entiere kar ka koro pod en miriambo kosoyo. Fred Marawendo wacho ni oluoch jogi iketo ni orom nikech ang'o? Nikech Raila noyombi e yiero koso nikech pok oyie ni noloye. Wacho ni let Raila read the book of Romans 13. Wacho ni matinda chiel nyaka 2. Mawacho ni Raila should learn to accept defeat. Odhi mbele kanyo wacho ni ano kasir mandamano. Bando to en mana siling 120 dala kae. Thanks. Mano Fred Marawendo. Jose chako keyo. Wadhi nyime kar kanyo wacho ni Jakorumba nika. Wacho ni Cleo an Jakorumba ma ong'adi Kajulu. Cleo nyisna Owidi ni
bedo ni mogo beche olor ok nyis ni koro piny yot. Mano bende nyaka ng'wayiere kanyo ka ng'waduogo. Ka penja ne Owidi ka ni anto nene yo machalo nade. Ngima pek koso piny ochomo kama chalo nade. Kizito. Wachona ni Kizito mar Mbita Junction. Owacho ni TWAK nyalore. Mak mana ni jotendwa obed jo adiera. Nengo fuel koseidho. To nengo fuel. Owacho to nengo fuel koseidho. To nengo ngima ni malo. Ote mar Kizito. Erokamano ahinya. Ochieng' mandhiwa. Ni kanyo gi ote ma mwakao kanyo. Ote ma ogik. Kaeto bende ang'wadhi kacha warang. Mantiere kar kacha. Ang'wachope ote mar ochieng' mandhiwa. Kaka wacho ni an ochieng' mandhiwa. Owacho ni kawuok ndhiwa. Cleophas piny otho. Kendo ji ok oyudo cham. To gima omiyo oduma en 130. Owacho ni gik moko bech gi tek. Sukari siling 250. Mo mar tedo beche ni malo. Owacho ni mano emomiyo ji kelo oduma mang'eny mondo ginyiewgo gigo. Kasto owacho ni kiny gidhi timo nang'o. Penjo mapod tiere kar kanyo kora Ramogi Jwang' wantiere kodi kachiel kachiel. Ote moko bende madonjo kar ka wakoni wan achiel kachiel e Facebook mar Ramogi TV. Oduor Veronica wacho ni Cleo, the president should reduce his ego and make the life bearable for Kenyan citizens. Owacho ni we are coming to capture an illegitimate government. Owacho kanyo let them know ote nchaklalka ni sovereignty power belong to the people of Kenya. Erokamano. Ndike kizungu mingi ka in Mombasa. Oduor Veronica. Erokamano nyako mote mari. Johnny Ratego wacho ni ng'anyo mose tinge kidi is not peaceful at all. Police has a right to defend themselves. Mago pontie kar kanyo kwa Ramogi Jwang'. Owacho ni asiro TWAK kendo asiro Owidi an Kisumu nyahera. Owacho ni yiero biro 2027 jopiny biro yiero. Wadhi ane county ma Migori. Jopiny wacho nade. Nyalo bedo ni TWAK mopogore gi jopiny kata TWAK montiego kinyi makawuono. Kata kamane chenro mar mbaka romo wayao lainde wa kendo wadhi nyaka counties. Nitiere gik mathoth matimore alwora wa. To koro sani Jojuma okonwa ne ni en ang'o matimore e county ma Migori odiochieng' makawuono. Mano ka koro nitie kanye county ma Migori. Odwa kono wachiel kachiel ni nyaka sani koro kiyango chenro mar siro jopuonjre mano e county ma Migori nyaka sani osechopo kama chalo nade. Jojuma oyawre kendo machiegni to wakane kod jopiny e chenro mar mbaka romo. Erokamano Cleophas ochiwo maber e county ma Migori ka bende nyaka sama wuoyi ni wantiere e laro mar apisno mar governor e county ma Migori. Ka bende kinyalo ng'iyo chien kanyo nitie nyasi bende nyaka sani koro dhi nyime. En nyasi no mar siro somb jopuonjre e county ma Migori. Bende nyaka sani otisi kaka education merit grant. Mae chenro mar somo kumo bende koro ichako e tend governor masani Ochilo Ayako. E kinde mokalo nitie chenro machal koda mano. Ka bende waseparo ni e kinde mar higni 2 mokalo jopuonjre manyien ok osebed ka ni kawe chenro mane timore kinde tend governor machon. Ka bende ma ema giwacho ni koro ochak chenro madhi nyime kod siro jopuonjre. Ka bende ma mitime bwo tend governor masani Ochilo Ayako. Ka bende dwaro mondo koro wayud TWAK kod director migawono mar somo mar yango ni to odiochieng' ma kawuono jopuonjre marom nade bende koro idhi sire chenro machal koda mae. Omenda marom nade ma oket tenge. To bende kwa pimo kod kinde mokalo chenro mag somo machal koda mae. Ang'o ma giketo makare man jopuonjre go ma onego yud thuolo machal koda mae. Embro thuolo machal koda mae mar somo e chenro bende nyaka sani koro ichako odiochieng' ma kawuono e county ma Migori. Mi achiel kachiel director ni ichori machiegni adwa ni kuong iyang na nyingi to ikonwa ni to chenro matimo kawuono ni jopuonjre maromo nade mwageto kata wadhi sir machal koda mae to omenda maromo nade bende watiyogo e chenro machal koda mae. Erokamano wadwa Juma mana kaka iwacho odiochieng' ma kawuono wan kod nyasi ni an mawuoyo ni an Edward Okelo director mar education kata jago no mochung' ne chenro mag gik mitime korka puonjruok e Migori County. Kawuono wan kod nyasi makende mwachako ayanga Governor Ochilo Ayako chaka ayanga gimiluongo ni Governor's Grant First Edition mar ochakore kawuono. E kinde mokalo chien ne wan kod Governor Scholarship mane kawo nyithindo 200 higa ka higa to no gik mong'ikore mawa gik masama koro wantie ni ne wan mana gi nyithindo mane form 3 gi form 4 waonge jo form 2 waonge jo form 1
miyo ka gavana Ochila yako nochako tich noneno ni chenro ni en gima ok onego dhi adhiya nyime to onego improve, onego ne ni kod time kiwango malach molo kaka nyocho bedo ni kawo nyithindo 200 higa ka higa. Odiochieng' ma kawuono gavana Ochila yako kawo nyithindo 320 mane form 1 mago manyocho koso fees manyocho kwamo pacho ningech fees ema gionge go to noyudo gavana okawo mago maonge kaka ne dhi sikul nyithindo 320 ma Migori County mangima okawo mondo ochul negi fees. Ok mana fees kende, obiro neno ni kuom higni 4 gi somo magitieko, kendo en chenro ma kaluwore gi wachne gavana singonwa kendo singo ne jopiny nobiro time higa ka higa, to gini biro bedo kadongo kako gole mi nyithindo 200 to tere nyithindo 300 obiro gole kanyo kokoe mbele mondo joma ng'eny man gi chandruok oyudi mondo somo mar Migori County dhi nyime. Ang'o miyo kaka jo Migori watimo gima kama? En adieri ni mae migawo man gi nengo nikech 15% atamalo 15 kende e pesa ma malo kiloro piny e county. Tamalo 85 odong' malo. Pesa modong' malo ni yo minya jowa be jo Migori nyalare go en ka wan gi nyithindo mosomo, mamoko profesa to moko doctors, e ka gibiro bedo gi chenro ni sama indiko ji national to gin be gilaro ma national, ok walar mana maka kende. Mondo mano timre nyaka nyithindwa mariek to koso nikech nyalo odhi skul kendo somo. Mane lengo ma gavana nego kendo neno ni gino timore. Odwa nogure moko chako bed gi ng'ikruok ni higa moro entie higa moro onge. Nwang'e ne jopuonj ma notimo penj odhi e klas 9 nosedhi e sikul. Jopuonje gi nokawo ndalo mage. Joma notimo penj ne en higa cha giko mar higa mokalo. Jopuonje gi nosekawo gi ne sikul kose ka gidhi donjo. Erokamano. Ne wa gavana ofwenyo ni nitie nyithindo moko modong' pacho ma oko join form 1 nikech ne gionge fees. Nyithindo go kawo. Nitie moko manoluonge national schools, skunde mamalo. To ok ne ginyadhi e skunde mamalo nikech gikoso fees. Koro ne gidhi ne gavana okawo kochako gi mago manokoso fees odong' pacho ma ok odhi skul nokawo gi mondo gimbe gidhi skul. Ochako yudo manoluonge national school to ok nyal yudo fee ma national school ni gin gidhi mani day school, mago bo ochako kawo. So e chenro mane ma dhi nyime ogik moko kuom gi nosejoin moko kore ka dhi mondo jogo dhi nyime gi somo. E kinde mokalo ne nitiere ywak e weche kaka ikawo nyithindo gi. Ne onge chike malong'o. Nutiyo kod yo mane? Nikech awinjo kilero kanyo ne udwa kete moro moko ng'ikore. En chik mane mukete makoro ko ng'ike ma kata gavana machielo ka donjo to dhi nyime? Erokamano. E sama wawuoye ne wan gi policy mar education miluongo ni education grant. Policy ni nyocha nosedhi assembly mopuodhe. Policy ni kata chik ni en makoro tagini, en motayo bursary, en motayo mar vocational training, to embe motayo grant ni. Koro wan gi chik mungirore mosepuodhi assembly mar Migori County mondo migik moko kitimo to timre yo mauyanga kendo yo moriere. Penj banyo penj ni to omenda maromo nade mitiyo gi chenro machal koda mae mondo jopiny ong'e? Erokamano. Odiochieng' ma kawuono gavana dhi golo mondo dhi ochul ne nyithindo gi fees sani. To wan gi budget mwarito mondo chopnwa madwa taye kodhi nyime. Kwatieko e kinde manukawo nyithindo mane dwaro somo gi. Ji maromo nade manoro kwayo gi to jomoko dhi skul mobeni nitie mapod odong' e kor gweng' moko oyudo thuolo ma dhi skul nikech onge mar omenda. Erokamano. Watemo kaka wanyalo mondo nyithindo manodong' manoyudo marks 300 kadhi nyime onge modong' e kor gweng'. Maka ne ni mano to ne ok wayudo mana ripode. Form nonwaketo gi oyanga nyaka e website mar Migori County. Idhi apply to joma no apply, ji mano apply ne dwaro gini ne ji 420 to joma no faulu gini ji 320. Erokamano director kuom wach maler kamano. Kinyalo nyimano watwa kod director migawo no masomo e county Migori ka otende kod cheno bende nyaka sani kodhi nyime. Pod wago twak ka mar winjo ni to ang'o ma bende koro governor dhi leri kendo bende koro ochako chenro machal kod ma. En chenro masomo bende osechakore igni mathoth mokalo. Ka bende king'iyo kane governor ayako pok odonje telo. E kin ten governor machon bende nitie chenro machal kod ma jopuonjre maloyo 1,400 noyudo thuolo masomo. Ka bende telo masani wacho ni chenro margi kata mpango ma gintiere godo en mondo chenro ni
koro dhi nyime kendo bed mano mok bed kod ng'ikruok kaka no ng'ikruok obed kinde mar higni 2 momiyo nyaka sani jopuonje mae klas 9 kod 10 nyaka sani koro bende igero ni mae biro dhi mano ma bende ok bi chung mondo koro jopuonje maonge kod omenda mar somo or thuolo makare mar somo. Agoni erokamano ya Juma kwamba wanatwak yo makare weche go mag siro somo jopuonjre county ma Migori. Erokamano ahinya nyakoro moge jwang' mane mbaka romo kendo wamuomo counties mopogore wadhi kanyo kendo wako mbaka gi jogo kendo ka waduogo wadhi nyime pod twak en macha bende twak nyalore sani wakaw yweyo ka waduogo twak ni karka koro ka waduogo ka ng'ado thuolo mar yudo Homa Bay ka ni Homa Bay an wakawe mondo mi wane pat jopiny e county Homa Bay kaeta ng'aduogo ka yudo weche mogik kowuok kuom wenda mantiere go e studio odiochieng' ma kawuono medoro ote na 3:600 pod wantiere kar kae nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanyo kwar mokeo nyaka chango yweyo en mana matin kaeto waduogo wadhi nyime kete mana ka. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima. Same time, save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's the way you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bits zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo komba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kike baji goi, bang masira. Yudo komba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D *487*4#. Mondo mi yud bima boda. Hii imeenda kabisa. Mimi naitwa Mary Auma, natoka Siaya. Nilicheza Kaende Jackpot last week, nikaweza kupata 11 predictions out of 13. I have so many things in mind. I'm so excited about this money. I'm very happy. I'm encouraged. I'm going to do it more frequently. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from $560 USD, Mauritius or Seychelles from $1,000 USD. South Africa and Thailand from $1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from $1,200 USD, and Maldives and Santorini from $2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings.
adona kwai ni ajoera mar wuora imondi ket wenda mar Nyasaye ma janyalo nitie kidio star 860 star 416 ash parnia Ramogi TV e od jowende duto. Riuri kodwa kawuono e chenro mar penj laktar. Chenro ma kawuono sironwa kod Equity Afya. Equity Afya Tivoli Center. Tivoli Center yudore Kisumu e chuny CBD Ter. Nyinga Jacobiera Jalango. Daktari vipi monwa chandoge mag wang'? Mokwongo, alaji mar wang' en affect wenge ariyo. Penj laktar. Sapar gari odhiambo, kik bai. Aya, nyakoro moge jongo seduogo mbako rombe wacho neno mana yo matin ka wantiere karka. Wacho ni weche thoth ahinya kinde montiere sani. To wacho mana sani dakika modong' karka ma tin ne kanyo 20 to watieko to akokinyi makawuono mwana mono mi apar ni welo mapod an gode studio ma Nairobi karka an ka kod Odoyo Owidi achiel kachiel kodwa karka kachiel koda ka studio wa Kisumu Reverend Daktari Daniel Aoyi, mano Bishop mar Oasis of Glory Church bade ma Kisumu kod John Opiyo. John Opiyo ni Nairobi ka otude kodwa yor Zoom achiel kachiel. Wawinjo ote mag joneno, ywak mag intiere godo, pek mar ngima, ng'anyo dhi bedo kosoyo. Obila oti gi teko mathoth kosoyo, mano penyo mapod ntiere karkae. To ote mag jodolo pod gin mage. Abir jadolo mantiere kaunti ma Kisumu. Kisumu kanye ma koro bena dalo sekod wacho ni kanye neno ka ji nie ng'anyo kendo yudo ka oganda nigi paro ma opogore. Bishop, kinyalo mana konowa kata un bende kama untiere kar kanyo. Inyalo yalo ne ng'ama kech kayo, ng'ama odenyo. Inyalo yalo ne ng'at ma iparo ni nyalo bedo ni winjo kare gik ma onego bed ni wacho. To ko winj kaluwore kod pek mar ngima. Iwacho ni ji oyal kwe, ji oyal TWAK e kind jotelo ariyogi. Bende ywak mar japiny cha bende nyalo ket kanyo mondo winji. Wadoga ne chien higa mar 2018 mosruok e kind Raila Odinga kod Uhuru Kenyatta. Jotelo mathoth ne ok orwake. Ka giwacho ni oyo, ne owewa oko. Jotelo gi nodhi oro mana kendgi ji ariyo. Tinende wawinjo ka jotelo gi ema chak wacho jotelo ariyogi odhi kacha mondo losi, mondo mi kwe obedi. Kwe nobedo to oganda moko ne gi ywak. Mwaneno pogruok e kind Uhuru Kenyatta kod William Ruto ka oganda ochomo yiero. Jopiny nitiere kanye e TWAK. Kata ka gidenyo, kata ka gidwaro kony moro amora, to jotelo ariyo kende midhiero mondo mi ochop kar kacha. Jotelo ariyo gi nigi teko mar mondo mi ochok wach ma jopiny duto gidwaro. Ko jok mage monego bed ni mede TWAK ma kama. Erokamano owado Cleopas kuom thuolo mimiya kendo mar wuoyo. Kisumo ka sama ng'anyo nitiere wan ma wahinyore, apani wahinyore moingo kamoro amora. Kendo anyalo wacho ni wang'eyo ni kaluwore gi constitution mar pinywa, ng'anyo oyie ne ji mondo ong'any, kendo ng'anyo ma peaceful maonge violence. Lakini kwang'iyo constitution mar polo ma en muma, en onge ng'anyo, en ji bedo piny to ji wuoyo. Koro wan kaka wan jo kanisa, gima wajiwo en wach wuoyo, ok wajiw wach ng'anyo no. Wan wajiwo mana ni jowagi owuo, mana kaka osebedo notimore kata ndalo mane Raila Odinga nowuoyo gi Kibaki kod handshake mar Uhuru kod Honorable Raila ma kwe nobedo. Now nitiere statement moro gisungu wacho ni the buck stops with the leader. The buck stops with the leader. Koro matene ni at the end of the day onego beni jotendwa ariyogi bedo piny ma wuoyo nikech gine ma gichung' ne jo Kenya. Mana kaka Honorable Owidi nowacho ni e piny Luoland ka Honorable Raila Odinga owacho gimoro, ji biro winjo.
president be kowuoyo gi joge gibro winjo. Koro an gi yie ni sama jotendwa giendi owuoyo gi jogi bro winjo, ma ka koro gibedo ji ariyo ma giwinjore to kapani ji nyalo hinyore nikech ging'eyo ywak ma ji ni godo. Honorable Raila Odinga ong'eyo gima timore e Kenya ka, ji ong'eyo, koro ka ji osepimo ne en be ong'eyo. Koro ka gibedo piny gi president ma giwuoyo, wan gadier ni gi represent the whole of Kenya. Koro gimoro be ni penjo ni to ng'at ma odenyo be inyalo yalne. Adanyisi ni gima timore e Kenya ka omako ji duto te, kendo wach kech no to ogo ji te. Ji dwaro chiemo. Mano momiyo ineno ka ji wacho ni hawa ang'o midwa miya ot to aonge gima adwa chamo. Adwa kuonga chiemo mondi, sama se chiemo to anyalo bedo e ot. Kendo dang' abed e ot ka chiemo onge. Koro wach chiemo no en gima muhimu, kendo kata kanisa wayal injili ni Nyasaye gwedhi mondo ibed gi gima ichamo. To kaka wak jo kanisa wan to kwanyis ji ni mondo koro gidhi e ndara mondo ging'any mondo weche ka ekonomi obed maber. Wan e kanisa wanyiso mana jo kanisa ni hawa wabed gi kwe, walam Nyasaye, watem wuoyo gi jowagi mondo ka giyie to gibed kamoro achiel mondo winjruok obedi. Mano e gima wawacho. To kech to onge ng'anyo nyalo dhier gi manyalo ng'iyo gi kech minyacho ni ng'ane to ng'iyo gi kech. Kata mana guok ok ong'iyo gi kech. Nyayudo ni guok kata paka ni mipidho kapo ni ok imiyo chiemo to dongo ringo weyi kono nyaka kata mana kai nikech en gi kech. Koro mano minyudo ni ji nyalo ringe ndara matek kabisa nikech gin gi kech. Tan gi yie ni jotendwa ariyogi nyalo bedo piny mawuo magiwinjre, ka gisewinjore nikech ma osetimore ga to gimiyowa report wasewinjore ma wadhi timo kama. Erokamano ahinya. Kendgi gilosi koso gitime yo machalo nade? Wacho kanyo ni bende unyawacho ni jodolo we oko ponono gidhi adha kendgi, koso nyawacho ni pachu bende ok onyuak e gigi, koso unyabedo rito mana report mana mapiyo mondo aduoge e studio ma Nairobi ka? Now, inyalo tim gini steps mopogore opogore. Step mokwongo en ni ji ariyogi. Step mokwongo ji ariyogi bedo piny to winjore ni to be wayie mondo wawuo mondo wawinjre. Mano e step mokwongo. Step mar ariyo en ni koro iluongo different areas, different people, religious group and politicians biluongo. Be jak bedo piny ka ing'eni ka the leaders jodongwa gi oseyie ni gidwaro mondo peace obedi mondo ji owinjre. It is very easy mondo gi convince the committees magiluongo mondo giwinjre, kaeto koro ke a bigger team kichak iluongo. But aneno ni chake with the two parties, the two people, that is the Right Honorable Raila Odinga kaeto gi the president gikwong gibedo piny to giwinjore. Ka gisewinjore to they call some 2 or 3 or 4 people from both parties be chak wuoyo magiwinjre, kati iluongo a bigger team ma will include kata mana jo kanisa, the other religious groups, kata obedo expanded kamano until it teaches the people makoro ji owinjore. Erokamano ahinya. Wadhi nyime kod twak ma ntiere kar kae. Wacho ni pod wantie kod welo mana kaka nakoro nyakoro moge jwang'. Erokamano ahinya daktari mano Reverend Daniel Aoyi ka en Kisumu. Sana nika kod Odoyo Owidi awinje makoro wachomo tielo makoro wadhi wacho wechewa mogik mano ka watieko twak okinyi makawuono. Ang'ena wakao round mogik kanyo ka wawacho wechewa mogik. Kata kamano dwaro nitie jopiny nigi gombo chuny mar bedo kod kwe. Bende jotelo ni kode mar wacho ni oyo kinde gi ochopo. E gazet ka uno kirangi gazet ma Daily Nation gideko kanyo ni enough is enough. Dejo wacho ni koro oromo twak mondo bedi kwe mondo miyo chopi. Wacho ni piny Kenya duong' moloyo jotendwa ariyo, jatend piny Kenya kod Raila Odinga. To bende jotelo mamoko nigi paro machal gi mano, to jopiny bende nigi paro mage kotenore kod gigi duto ma jopiny osebedo kacha kalose. Ma nyamedo mano gi wach mari mogik ponono kang watieko round mogik no ang'wa tieka chenro gi kanyo. Wach mari mogik medo gi mano.
Erokamano ahinya. Jadolo Dr. Daniel Aoyi wuoyo maber kabisa, macha kaka yalo buch piny. Mora ahinya kaka ochano wechenego kendo giko maber. Tadwaro ni mondo step number 1 kidwa ni mondo ji owuo tikuongi penjruok nang'o marach. Tikoni gima rach en ni nengo chiemo ni malo. Nengo chiemo ka ni malo, koro nengo dak be bedo malo. To each step number 2, ang'o ma jang'ur dwa ni mondo time mondo gigo lokre ma sirikal ok tim. Kaeto step number 3 penjo president ita ang'o midwaro ni mondo time. Ka koro kanyo winjruok onge, kokiluongo bura to ji wuoyo. To adwa ni mondo anyis oganda Luo ni bedo gi telo mar piny Kenya mar president ok wanyal bedo go kodolwa kaka joluo ni wagore gogendini moko te. Ma ng'ama wuoyo gogendini moko iluongo na ndhoga. Ogendini go biro siemowa ma giwach ni jaluo kik iriwri go, nikech an kata kiriwri kode to ka wuod gi Raila pod ngima to mano kende ma gi support, ok gi support ng'ama chielo. Omiyo dwani wadog chien wamako siep gi lang'o gi, kech piny ruodh gi biro rumo. To ka piny ruodh gi oserumo, ang'eyo ni gibiro dwaro ng'ama gi lu bang'e. Dipo ka giyiero ni oganda Luo gi ncho bedo siepwa, walu bang' wuod gi moro. Omiyo kik wakedi ni wan jaluo odwa en not achiel to sa kura to wadwaro udi mamoko. Wach machielo adwa nyisi ni lwenj Raila Odinga gi William Ruto en gima Kisumu luongo ni is historical. Inyalo paro ndalo moro kane Raila prime minister notemo riembo president William Ruto e bedo jatend migawo mar agriculture. Mano nokethore kendo Ruto nodhi nyime gi bedo agriculture. Bang' mano notemo golo William Ruto e chama. Mano nodhi matam Ruto rumo mane ok ogole e chama. Bang'e manyotimore machiegni ne gipango ne Ruto Bomas tarik 26 dwe mar 10 higa 2020 mano kel jo Azimio lelo mopong'o Bomas kaeto kel Ruto mobet. William Ruto noloso motieko mokone gi ni you have had me. Kawuono koro wane lwenjgi mar 4 mabe aparo ni mae lwenjgi mogiko gi bicha go moro. Lweny mar Ruto duok nengo mogo piny. To lweny ni gimomiyo awacho ni gin lweny ma personal kindgi. E ndalo 2011 ne ji go koko ni nengo chiemo tek. Raila Odinga nochung' monyiso gi ni weuru go koko, nengo chiemo matek ni tek e pinje te, ok dwanu go koko ka. Kendo ka nochako chopo 2022 sama uru tiyo, be no dagi ni chiemo ok nyal duok piny nikech gino chalre e pinje te. Ka koro Ruto mane loch lweny no chako wuok. Omiyo jogi gin gi joma nigi personal vendetta. En mana ni kuom lwenj 4 go te Ruto se logi te. Ok ang'e ni mato dhi gik nang'o. Oganda ma Luo adwa ni kamora mora mubede. Alamu no Nyasaye mondo Nyasach loch ogwedhnau kod mwandu kod kothu. Oting'nau malo kaka oganda kendo puonju yore maber mar dak gogendni mamoko e piny ma wadakie ni. Mondo kik gik moko machalo mane waneno Sondo cha timre. Nikech an Sondu kane waketho gige lang'o to nyaka ne gigol lweny. To kik wabed ni kata kama ji okikore wakele tulo mar gwe debe kiromo gi debe. Debe nyalo bedo mar libamba. Ruoth oting'na umalo. Erokamano ahinya Odoyo Owidi. Nitie ote mowuok kuom jomoko bende wasungi ka watieko. Kata kamano adhi akawe wach mogik kuwuok kuom jatwak machielo mantiere Nairobi ka yo Zoom. Adhi kanyo ira John Opiyo. John Opiyo, tiegno ne koro twak ka intiere buo Nairobi kar kae. In kama intiere kanyo te inene yo machalo nade kama wasichopo sani gi twak. Miwane wach mari mogik. Erokamano Cleophas. Wach mara mogik en niya, nyaka wang'i ni twak odhi mbele. To ka wadwa ng'iyo ni twak dhi mbele, jotendwa ariyogi ka gidhi romo, wang'i mokwongo, wadwa twak, wadwa wuoyo wi ang'o. To seche ma wan e mesa wawuoyo ni, be nitiere ng'at moro mokawo kadi moro opande bwo mesa mok odwa nyiso wadgi. Let us bring all cards on top of the table mondo discussion ochakre.
nikech gima wang'eyo wan gi Kenya achiel, onge Kenya moro. Kenya mwaketho ni en Kenya moseger kuom higni 60 mosekalo. To wanyalo kethe in a day. To wanyalo kethe in a day nikech leaders wa oko define nwa yore mwanyalo luwo. Koro gima da kwa Keruto gi jatendo gai mar Azimio. Kenya ni maro wate. Giwe foot soldiers magi kumondi. Be together. Jogi ne gin jok mosetiyo. Chakre chon kata kwa ng'eyo ko ODM no chakore. President Ruto ne en achiel kuom jo ODM kane ODM ochakore. Mane giungo baba lwedo higa 2007. Waseneno kaka gigi obedo nyaka koro kuma ochopeni. Ji ariyo ging'ere maber molo kaka wang'egi. To nakwayo gi kumoro amora ma gintiere ni mondo gidhi gibed piny. Yes, the moment mwachako andamana, the moment mwachako ng'anyo, en ratiro marwa. Lakini nitiere jomoko makawo advantage mar ng'anyo mar ketho gik jomoko. Ibro yudo ni ng'anyo olandi ni en kiny. To ka chopo saa 3 otieno to yo oseloro. Ok inyal kalo. Kamano John. Nikech landi. Koro akwayo ni jogi obed piny, giket cards gite ewi table mondo discussion otimre, to main agenda mondo obede e table no. Ere kaka Kenya nyalo bedo peaceful, ere kaka maisha mar ja Kenya ok en mogo kende, weche mag tich, weche mag momakwa kaka jo Kenya matek, ere kaka inyalo losi mondo Kenya odhi mbele. Kamano. Piny iloso gi mbaka. To ka jotendwa ariyo ginyalo bedo piny mag mbaka, tang'eyo ni kiny kata maandamano debed ni onge. Erokamano. Agoni erokamano John Opiyo, ma janon siasa wan kod kiny makaon. Wach mogi kuok e stuma Kisumu. Reverend Daktari Daniel Aoyi, miwane wach mari mogik. Sani koro ka watieko, dakika osemana rumo. Erokamano ahinya kuom thuolo mimiya ni. Agoni Nyasaye erokamano kuom thuolo ma Nyasaye omiyowa mondo wawuog jothurwa. Adwa wacho ni kata be mani constitution mar pinywa ni oyie mar maandamano, to adwaro jiwo jothurwa ni wabed gi kwe. Wabed gi kwe, wawe ketho gigewa. Wawe ketho ndarawa, kik waketh mwandu ma wan godo. Waritgi. Kendo aparo ni jok mwaneno kanyalo bedo ni ketho gik moko. Mage jok monego bed ni wadwaro to wawuoyo godo mondo wakwer kik keth gik moko. Tada wacho ni moloyo to waluor Nyasaye. Sama waluor Nyasaye, maandamano ok bi bedo. Jibro bedo piny kaluwore gi wach Nyasaye, constitution maduong' moingo mar Kenya, ma en muma, to jibedo piny wacho ni to shida nitie kanye to wanyalo senade. Ok ochuno ni nyaka wadhi e ndara mondo weche gi olosi. An ga yie, an ga diera ni Nyasaye nyalo konyo magigi walos e yo maber. Kendo yudo ni piny luor land ka ema sama maandamano nitie titimo molok kamoro amora e Kenya ka. Onego wapenj ni tang'o miyo luor land ka ema odwa dhi excess. Akwa ni mondo Nyasaye okonya jok mawinjo duonda manena kawuono ni yawa wadoguru piny, wane alternative way mar solving problems mar TWAK nyalore. Akwa ni Nyasaye ogwedho duto te, wan joluo, Nyasaye ogwedho, Nyasaye ometing'wa malo. Shida mosebedo go e pinywa maluor land ka, alamo ni Nyasaye mondo okonywa, Nyasaye oting'wa malo, gik moselal duto te Nyasaye oduognwa, kendo wadhi maber e yore waduto te, nikech mago gima weche man go kawuono, kendo Nyasaye ogwedwa ahinya. Amen. Agoni erokamano ahinya mano Daktari Reverend Daniel Aoyi. Erokamano kuom bago yudo thuolo kono bi mondo wabede twak achiel kachiel kod in bende kachiel koda ka jotwak mamoko moting'o John Opiyo kod Odoyo Owidi. Nyakora mag jwang' in bende ioro ote. Wagoni erokamano ibedo kodwa e twak okinyi makawuono. Jogo duto man e Facebook kacha ote wanenogi. Wabosomo gi kinde machielo. Kata ka twak dhi nyime, Odoyo Owidi dhi kale Facebook kacha, nitie jogo mutagi kanyo, duok penjo. John Opiyo, imbe dhi e Facebook kacha ta iduok gie. Jadolo Daniel, imbe kido thuolo kale Facebook mar Ramogi TV kacha, nitie ote mathoth ahinya ma jopiny dwa ng'eyo. Gik moko ma samoro ok de wayud thuolo mondo mi wakonu achiel kachiel ka. Achiel kuom joneno mabende koro wuoyo kare wacho ni oyawre Cleophas. Wacho ni mosna welo duto mowendi kawuono e studio. Wacho ni mosna migosi Odoyo Owidi.
kendo ruoth oting'na malo duto kama untiere. Mano FCPA Esbono Molo ene chenro achiel kachiel. Kendo nyakora Mukajwang, in bende en mor marwa kuoni en miriambo kudonjo kanye mbui mar Ramogi TV amo yudgi gite ote modonjo kar kanyo gichalo lo kendo kama gintie kar kacha wacho ni Ramogi TV ka wami thuolo inja neno mar Ramogi TV ote duto mawuoro moting'o Emilija Olal, Elias Okudhe, Dan Mukorino mabende okono waka ni en tuned erokamana ahinya. Annabel Peter wacho Lubin Center kachel kod Josephat Okoth erokamana ahinya. Kwaro Nyango otime kuchopo karka kendo wakawgi e yo moro makare. Nen mor mar okinyi makawuono kantiere ka kod nyawadwa Sharon Ong'ao nwakelo weche manyien nonro mag gazet twak mokwongo orako nochopo karka chal mar fwambo kawuono waneno kan gik motimore e kaunti ma Migori ka okinyi makawuono bende koro ka watieko amor ni mar koro sani ka watieko in kod ng'eyo warita ne winjo gima dhi timore odiechieng' ma kawuono madhi loso chenro madhi biro odiechieng' makiny ponono kiny ang' wawero wer mopogore ni ng'anyo onge kaluwore gi twak mabedo go kawuono ponono ka kiny wanyabedo kata ni ng'anyo nitiere tentie yo makwe nyabedo morwa waduto alore gi kanyo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeu nyaka sango Nyasaye mondo ritun bende kiny watime gima timo kawuono e yo mopogore e chenro mar opiny kod mbaka oromo med neno chenro mamoko mag Ramogi TV e kindegi nyaka odiechieng' makiny ka waromo oriti masani.